Mana kiwacho kanyo kaka uchiewo okinyi ma kawuono kendo iwacho kanyo ni koth bende ok osebedo kanyo ka chwe kinde moko malach. Okinyi ma kawuono wadwa loso wechego mag mit gi litni mar sukari. Korka kori nyaka sani lokruok mar kor lwasi ponono kinde mane waneno oro malich ahinya mane okwako piny Kenya. Nokelo midhiero machalo nade un kaka jopur to sani ma koth ochwe e gwenge ma iwacho ni gwenge ma Nyando kanyo kuchomo malo nitiere pi oula ma ponono rocho ga chenro mag pur. Nyaka sani koth mochwe okelonu gweth kinyalo pimo gi ndalo oro mosekalo koso inyalo kete rapim machalo nade? Erokamano, erokamano. Anyalo wacho ni oro mancha notimre ne en oro modhi mabor kendo oro no noketho pur mar niang' kendo noduoko niang' mane nyalo chiek e sama owinjore chien ma sama wantiere ni wan gi shida nikech waonge gi niang' minyalo beti sani. Kambe mag rego niang' wuotho koni gi koni kadwaro niang' mondo giyud kaka gibeto. To ni mano endo en midhiero mokel gi yor manobet mabet oyware kata mawacho ni Nyalenda. Sama ne koth ochwe ne wayie ne wamor nikech koro niang' moko notuo nikech mane oro orumo ing'e ni niang' notuo ma jopur nobedo gi lal maduong'. Jopur moko nobedo gi lal maduong' nikech niang' mane pod koro kopidhi ne gikethre aketha kabisa. To moko bende nikech sama oro ng'eny kamano moko be nowang' miluongo gi kisungu ni cane fires. Mach nomoko amoka e nenge go eko nikech koro oro nitie to niang' moko amocha amocha kamano to wang'. Koro mano ne problem mane wabedo go kabisa ndalo mag oro. Koro ka koth nochwe, wayudo niang' moko mokony. Koth oyudo ma mapok nokethre. Kendo sani endi bang' dweche moko 2 wabiro bedo gi niang' mibiro beto. Ofula motimore mabiro kowuok koth mowuok Nandi karidore piny kata kokalo mabiro gi Nyando, niang' ok oketha ok osanda ahinya nikech kata ka obiro e niang' obiro weyo niang' to niang' biro dongo maber. Imiyo no area kaka momuomo ga oko kaka area ma pondo. Kanyo ema ne japur niang' to area no endo iyudo ni ko othago odaro mana ji lakini ka osedok niang' timo maber kabisa kendo kanyo ema iyudo ni niang' ber kabisa kendo ok olo kata mana fertilizer. Watiyo atiya gi wapuro apura to waketo aketa niang' to niang' tiyo atiya maber nikech ginene rotuba mang'eny a malo to to koro watiyo godo maber. Koro sani endi anyalo wacho ni wadhi maber. Odhi makare. To e kindegi bende nitiere gik mathoth ahinya Michael ma ponono timore. Ang'eno kawuono.